Akao to kawuono an jakwaya mong'ere kendo an ng'ato mowar to kawuono Nyasaye ni ber manade an gi jadolo pastor bishop maja ODM ane gi bishop canon reverend weda to adwacho ni kawuono waloso ka joka ng'ato joluo wate to owacho ni true unity in any democracy is built on tolerance and compromise. Nyaka wayie. Omiyo seche ma ng'ato wuok oko, allow me to use Babu Owino nikech iluongo nyinge as an example. Iwuok idwa balo gi chama mondo iwuog oko mondo yud sympathy ne jomoko mondo wach ni Babu tosha. Oyo, that is not leadership. Even as leaders, we have to be tolerant. As leaders, we have to embody compromise. We cannot be leaders, cannot mean it is my way or the highway. Ndalo mane, for example, Babu Owino wuok oko, winjo ka wenda be wacho ni wagwe oko. Onge ng'ogwe Babu oko. Ndalo mane Babu Owino wacho 2 years ago, actually, no dwa bet governor ma Nairobi. Onge ng'ama no wuok e ODM. To word mano kuongo wacho ma you can even replay. Ni jogi ok bi miyo tiko. To ng'ani ok miyo tiko ni ng'ama osenyisi ni dwa chung. Up to date, to now. Ng'ama osewacho kendo ni dwa chung within ODM en mana Ladwa kende, the chair of Nairobi. Omiyo seche moko wawuok oko kaka leaders, mana mondo miwa sympathy, mondo waring godo, and then we portray odwani kaka otma is not right or fit for purpose. Wawuonde ni ODM okoero joma tindo. To ng'ama tisno emosewuok oko, godhoge gi gik maricho richo, ni okudwara, ang'eno okubimiya, because I'm outspoken. There is democracy within the party. Omiyo kik wawach ni ODM rach ka richo to wane mwapketo kanyo wan wawegi. Mar ariyo, unity marwa will secure our future. Onge kaka we will sit at the table. Onge kaka we will have a plate at that table. Onge kaka our voices will be heard in this country as it is today, without any strong support from your community. Seche mwa we disagree cha, we come up with an agreement. Wawacho ni oyo, Nyasuno wacho kama, Wedo wacho kama, Nyarawila wacho kama. Waket pachwa kamora achiel, pachwa ni ema turns into some form of agreement. Mwa wacho ni kaka community unity wacha nyaka koro wa foster. Nikech mache kumang wawache ni ya oyo, mae gima ber, mae gima rach, kura ang'oma nego watim ne joseme, ang'oma Kisumu County needs, ang'oma Josia needs, ang'oma jo Migori kata Homa Bay dwaro. Mondo waket pachwa kamoro achiel, at the end of it all, gigi dhi konyo community. De wago dhogwa kato wacho niya, as it is today, do we have any fishing or iluongo ni fishery plant or akula ma ng'amo oa gi rech nyalo tero Kisumo, oa gi rech Migori nyalo tero Kisumo kata Nairobi? Ikawo fishing plant, otere kanye, otere Thika. Onge jatend mo worry about those things. Omiyo once seche mo wacho ni wadwaro unity of purpose. Wadwaro unity mar oganda mondo sir leaders ma wan go, and lucky enough Nyasaye omiyo wa ot miluongo ni ODM. Koro kwase wacho ni wariwre kaka joka ng'ato, wadonje odni waduto. Koro odni mwadhigo kacha to wacho niya, oyo ayie ni to ukete Thika, to bende wanyale bet gi gimoro kata Kisumu kende, kata Siaya, kata Homa Bay machiegni gi jowa. Okonyiso ni seche mwadhi kacha cha wakia gimwadwaro, nikech joyudi egi. The truth before God is this. Gimakre kendgi gidwa neno president kendgi. Weda bongiso kama ni nadira. It is true. Donge timre. Okwariambi. Seche ma rais odhi Homa Bay kato biro Kisumu. Ibo yudo niya, UDA leaders bende caucus mondo gine rais kendi. And that is ratiro margi. But what if kawa makre waduto wabet kanyakla to wacho niya, maer wach maber mwawuogodo kuom oganda wa mwatero ne rais. Okwabi kaka jo ODM twabiro kaka leaders magang'o mago oganda wa. Mano e gima wan wawacho kawuono ni mondo owinj duondwa, mondo wayude slice at the whatever the piece of the pie, nyaka koro wadhi kwamakre. Otherwise, the fewer we are, the more scattered we are, we will always be served the last. That is the truth. Onge chieng mi bonyisi niya, nyathi mochaji ni bika mondo mi chiemi dhi kucho. Oyo, kose mi ji tipenyo ni adhiambo ni kanye. Unene ka gimo kinene to bet piny. Nikech ang'o, onge ng'ama dwari. Omiyo nyaka unity marwa to wawachi makata ji dhigo e polo.
kata ka Nyasaye kanyo kulemo no kama e kanisa waduto kwarwakre ok uwach na dhiambo bia lemni ni ber ahinya ine madwa ni dhine Nyasaye ilemo no waduto ni ka warruok nitie to uduto waru mondo ji odhiango e kingdom of God. Omiyo kik wawach ni riwruok mar oganda ok bi konyo ahinya, but let us strategize. Ni unity wa as a strategy. Can we leverage on the 2.5 million voters, registered voters maluo Nyanza? Angoma 2.5 ni nyalo miyo wa the table. Angoma 2.5 ni nyalo kelo nwa kaka oganda. Angoma 2.5 ni nyalo miyo nyithindwa bende oyud tije. Ere kaka we leverage on this, which because that is our strength. Omiyo kwa medo pogre kenda medo wacho democracy is good. But let us see what can we do with this. The very last one. Seche maji orado kaka jirado no. Bende wanyalo push our leaders ni to ngama track kata meetings uge. The outcome of these meetings. Meetings so one gonde. To kwa se wacho ni wadwaro gima kama. Then who is tracking these meetings for us? Mondo wange ni ya resolution mano wacho, let me say the most recent one en Rangwe. Begine gi time frame mania wadwaro gima kama obed implemented. To ngama track ni bende gigi otimre nade otim. Ema wach manyasuna wacho chabire ni ya kako ganda kwa